giti gi pa jopiny, and some of these things kaka issues mag medo bei mag gik moko kaka mafuta onego dog piny. Kamulo matin on finance bill 2023, asindiko about it a bit Karana Gazette ka pacha ne enni okinyal grow economy gi medo taxes. Sami grow economy gi medo taxes, kitemo mar grow economy kimedo tax imedo mana inyi. You know, the other ways minyalo tigo, and achiel kuomgi we can take monetary policies, you know, or alternatively wanyalo increase our production. Mondo michimo bedi gik moko bedi mondo kata ka gik mo aila gi effects mag meto gi korok nere ok bi mang'eny ahinya. Erokamano ahinya Daktari Otieno Panya. CPA Evans Ogutu, watieko twak wach mari mogik nyalo bedo mane kotenore gi chenro gi duto ywak mag jopiny ni ka sirkal nitie jogo moyier to ahinya nengo mar ngima bende dhi mana ka medore. Erokamano ahinya. Wach mokwongo, teko mar controlling kata sero weche mag bech mafuta e pacho kae omiye na